Mark Nyamira support namba achiel. Gidhi go ombulu on the basis niya sirikal ni endi perform negi maber. Koro environment manyalo miyo sirikal ni kik ti maber gi jogo eko ma kitgi richo e Kenya kaendi manigi ukabila madwa kelo siasa moro mar ukabila mani koko tim kama injo ni ukabila nitie. To king'iyo budgets ma okalo te mane waka complain kande Mark ne nitiere National Assembly ng'ane mokalo, king'iyo budget go eko, wan gi pending bills michulo sani endi to gidhi e region achiel. This is a fact. King'iyo pesa mag nderni, ng'eny gi over 40% dhi kamoro achiel. Nikech ang'o? Nikech ji noketo ukabila tamo president tiyo. Koro nitiere gwenge moko ma ukabila no endo pod nitie, ma kata siasa magigo sani endi winjo kata Mark wacho ni wuodu odhi gore oko en Addis Ababa, en wuod dalani ma dala miluongo ni Kenya ni, to in inyiero ni ofel. Ichalo ng'ama wacho niya ni in donge mama wuotho to an be mama otho, koro lit go chalre ok gichalre. Sama wuodu odhi oko to gore piny, chunye omoko kendo pod en gi kuyo, onge excuse moro manyalo miyo inyier kata mondo imiele, itengri e leno ni imiele. Ang'o ma timore? Obedo gima tek nikech koro ji dhi bedo ni koro sama rais dwa tiyo to mago excuse ma gidhi tiyogo mondo gi make sure ni rais ok otiyo. Ah, wan gweng'wa ok oyudo gima kama, wan ogolwa e sirikal, wan otimnwa gima kama kama. Mano e commitment ma nyaka wakwong watim mondo wa make sure ni rais otiyo ne jopiny gadieri, nikech dok 2027 to jopiny madhi miyowa tekono kata wan wawegi mondo mi wadogi, jopiny madhi miyowa opportunity no endo. Koro wan opportunity gima responsible nyaka wabedgo ma kik wawuond rais en ni wakonye mondo mi odeliver ne jopiny. Kodeliver ne jopiny to baba bo miwa direction mbele kanyo, ah, ondiek donge koro weche ber ber. Wechena tin. Mokwongo en ni Edi wacho, Edi bende ing'e ni be an be bunge be an senior mare. Koro ada puonje wach budget, ada puonje wach budget matis. Chik oyie ni nitiere gik ma inyalo tim kata kapok oket e budget kata ikele bunge bang'e. Article 223. Osiptal oseger in my constituency, ong'eyo motieki. Ne onge budget, koro eka sani wakete supplementary. Barabara oselosi kendo dhi mbele, contractor dhi mbele. Ne onge budget, sani koro eka wakete 223. So in kane idhi somo buk mar